Ne jogo maneno kamoro amora muntie, daher rwakou e chenro ni kama en Loz TV show. Loz TV show kaka ung'eyo ochaknu gi DJ Loz kendo kawuono watimo gimiluongo ni wan e Nyanza Tour kama warome gi jogo ma joyalo kata jogo ma jowende. Kaka kawuono to wan gi wendo sana mwasemanyo sana to finally wabiro ire dalane mondo mi wago story achiel kachiel. Nitie gik moko mabe wasenjo e social media mago be wadwa ni mondo kawuono clear nwa air mondo wang'e ni to gichalo nade. Mokwongo ok abi wuoyo mang'eny to adwa ni mondo kwanga arwak wendowa mondo omoswa kaeto bang'e wadhi mbele. Jaduong' erokamano mang'eny. Kamano. Erokamano ahinya. Wagone Nyasaye erokamano momiyowa kinde mondo wayudre kawuononi. Mondo mi wagoye mbaka gi jo Nyasaye mondo jo Nyasaye owinje gik ma Nyasaye dwaro. Erokamano. Kapok wadhi nyime e mano, agombo ni mondo kamoro amora ma intie walam Nyasaye. Nyasaye me polo malo, wagoni erokamano wuorwa. Timonwa maber, imiyowa odiechieng' ma kawuono, iringo gi wuodi kabisa kabisa Nyasachwa, kia kode e piny machielo, kele mondo wagoye mbaka ka Nyasaye, ahinya ahinya e wachni, mondo jopiny bende owinji, mondo jogeni owinji ni to kare, Nyasaye owuon to dwaro ang'o e kindwa wan jogene manochwe e pinyni. Koro wadhi nyime wuorwa, wagombo ni mondo iyawie it ng'ato ka ng'ato, iyawie pach ng'ato ka ng'ato, iyawie dho chuny ng'ato ka ng'ato, iyawie wang' ng'ato ka ng'ato, mondo wang'wa onen jaduong'. Nikech ondiki e Mariko ni wan gi wenge to chutho ok wanen. Koro wadhi nyime, chung' kodwa ka Roho mari ema chikowa, ma e sayowa e nying Kristo ma jawar. Amen. Amen. Erokamano. Ok, erokamano jaduong'. Inyalo mana fulo ne jogo nyingi, jogo maneni kamoro amora ma gintiende tiere mondo inyisgi to an ng'ama kama wachal kama nikech iwacho ni ji ariyo kochako wuoth nyaka bed ni gisewinjore. Koro mondo mi wawinjre wachak wuoth ma kata ka gimoro otimi kata otima to iwacho ni ne gin kanyachiel nyaka ikwong fulo nyingi nikech ato ging'eya. Erokamano. Erokamano. Erokamano wuoyi matin. An Evangelist Michael Orienje. Orienje an wuod Kanyada, Rodi Kopany. E kanisa na iluongo ni Rae. Rae jomoko othoro ng'eye ni en Nyakach. Mano adieri Rae ne Nyakach. To hawi maber, Rae machielo ochako yudore e piny Kanyada ka, kar Kogwe ka. Kanyo ema Rae SDA Church nitiere. Kia Rodi, ka in ng'ama oa Homa Bay, iringo tikalo Rodi, tiringo matin kabisa kapok igik e center wa miluongo ni Marindi, ibiro romo gi center moro madunde diere ka e kind Rodi gi Marindi iluongo ni Kogwe. Bas kanyo ema Rae nitie. Koro aja Kanyada ka nyithindwa, aja Kanyada ma Kanyadier. Koro ayalo e kanisa mar Adwen ka. Koro mane an jowadwa. Koro adak e piny Kanyada ka, dalana mane chiegni gi Kogwe ka, mano be e dalana. Erokamano, amor ahinya ka jatich Nyasaye obiro mondo olima dalana ka, kendo wago touch kode dalawa ka. Koro wagombo mana ni mondo wachik itwa mondo wawinj ni to gin weche mage ma Nyasaye dwa miyowa kokalo kuomwa ji ariyogi. Ero uru kamano ahinya jodalawa. Erokamano. Pastor Michael Orienje en achiel kuom pastor ma in fact ok awach ni achiel kuom ok adwa wacho ni en achiel kuom pastors, en pastor achiel man gi weche mamit manyalo moro ng'ato ma kata ka in e liel mama wuotho to kochopo e liendu to ochenjo liel, liel ok chal liel. Ok, inyalo mana nyise joneno moro ni to Orienje michni to ere kaka no odonjo kuomi mi ikelo ma koro gik moko koro en manyiero nyiero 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 an ing'eni ka nini tanyiero kama. Erokamano jatich Nyasaye. Nyiero be ok rach. Nyiero no ober ndi. Ober kabisa nikech nyiero waseyudo ni ogolo stress. Koro ka wawuoyo to wanyiero, ok ane ka rach ahinya. Mak mana sama wayalo wach Nyasaye, adier wanyalo nyiero, mano nitie. To chuno ni kik wadhi adhiya gi nyiero kende, emwadhigo kabisa mwatieko ni ei to mano kuma ne wanyiere ka ng'ano wuoyo kodwa. En gima asebedo kanyiso jowa ni ok rach mondo wanyier, mak mana wachik itwa e gimiwacho. Duong' kabisa kendo nyalo konyowa. To nyiero onge ng'ama odagi, nyaka wanyier anyiera nikech Muma be oyie ni nyaka wanyier. Mano nitie e buk mar Saburi. Ondiko maber ni gikanyono dhowa nopong' gi nyiero kabisa. Koro nyiero ber, to bende kuduogo tim nonro, iyudo ka nyiero en gima omiyo paro mane in go, omiyo ng'ato bedo relieved, ober, ogolo sida, ogolo gik mopong'o chunyi. Nikech kinyiero, tiende mor odonjo, to mor e ngima. Erokamano jatich Nyasaye. Koro chutho mana kaka ipenja jatich Nyasaye ni to ere kaka wachni nochakore. Wachni ochakore ka chutho jowa thoro dhi e course. An ok adhi e course nikech namba achiel ne ok adhi sikul. E sikul midhiye ni. Adiera adiera wacho adiera ng'at Nyasaye ne ok adhi. Nateme to aye gi lweta. Matin kabisa. Ni jela. Kaeto Obwaga ni jela kata ringa ae. Koro naduogo e pon. Ponwa mag mag yawuoyi. Koro wapon apona. Kane wawuon e pon ne en. To pon gi nego be nwaduogo yudo ka kare koro en nono mogik. Ma kata ne wadhi sikul fadhali. Ne wawuon e pon no nyale. Kare wayudo ka pon e gima koro rem chien ma onge. Koro kaae to ai maber. Nyasaye orie bade. Ogolowa pon go. To duogowa ire ka. Kato kendo koro wayudo ka kae onego ng'ato thoe koro. Nyasaye owacho ne ng'ato iluongo ni Daniel. Daniel 12. Kisomo wes 3 jatich Nyasaye. Nyasaye wacho ne Daniel niya, ni Daniel, in koro sika sika kuom Nyasaye mana 12 wes 13. In koro sika sika kuom Nyasaye nyaka itho. To bang'e achien in ne kiyudo faida. Nyathi Nyasaye nawinjo wachno mane Nyasaye okone Daniel. Kae akono okay, kaka ma to ng'ato yude faida ka ng'ato sike kae kama koro akwame. Ema kwame ma nyaka sani wuoyi wadwa. Eh. Okay, ng'ato nyalo penjo ni to Orienje ni to nyalo bedo ni seche moko nosebede ndalo moko chien kacha nosebedo comedian nikech wang'iyo gik ma comedian timo gi gik mitimo onge pogruok. Isebedo comedian ndalo moko machien ka. Erokamano jatich Nyasaye. E cha koro comedian cha. Mage jothumbe koso joma nade? Mamiyo ji nyiero ka. Kaka pengle. Ah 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 ah. Kuondego to ok akale babana. E kuondego to ne ok adhiye. Onge gimoro amora madhiye. Kopogore kaka Nyasaye nogola pon to orwaka ka to semna luonga to koni in gima koro itim. Koro wach wach Nyasaye. Nyis oganda wach miyudo ni. E wach miyudo koro lande ne ji. Kech owachi e muma niya, kuseyude koro keuru. Kaka sani wadhi gi theme moro ni I will go. Koro I will go ni. Koro kisedhi to koro idongo kuom Nyasaye. Idongo kuom Nyasaye. E theme mane wan go sani wacho ni dongo kuom Nyasaye. Koro nyathi Nyasaye bang' ka nene koro aseyudo wachni. Koro nakone Nyasaye Jehova Nyasaye kare ka gini donge koro donga gi yore te. Donga gi wecheni, donga gi nyiso ji wachni, donga e okang' kokang'. Koro Nyasaye osebedo kodonga ng'at Nyasaye. Eh mano e kaka en osiepna. Okay, Orienje iwacho ni nokisomo. To joneno moro nyalo penjo ni to Orienje ni nochopo e klas adi yawa nikech mumbni mimako gi nyaka ibed ng'ama ong'e somo gi. To iwacho ni ok isomo. Ichopo e klas adi? Koka dhi e penjo machielo. Ondike buk mar Jo-Hibrania, mano Jo-Hibrania 4 wes 6. Ondiki ni ka ng'ato osebilo wach mamit moyudo ni ber, moyudo ni gino nigi nengo, kaeto opogne Roho Maler, omiye teko, opogne Roho Maler. Wachni kisedonje to nitie gik mimiyi ma polo miyi. E polo pogo ne ji gik moko. Koro en kata ok isomo, kata isomo, to polo ang' nopogni. Ka polo osepogoni, to koro onge wach moro nikech e polo ka, wach Nyasaye ka, en onge ng'ama osomo gi ng'ama ok osomo. Eh, en ochalre. En tek ateka ni Nyasaye oseluongi. Koro ng'ama ok osomo gi ng'ama osomo koro onge. Eh, nikech Roho ema tiye. En ok tiye gi somo. En kidhiye na riek asomo, kia an gi degree adi, kia nade nade. Ok awacho ni ng'ato kik som nyathi Nyasaye. Jowa dhi kendo dhi e colleges mag gine gi eki. Ahinya mag theology gi. E mondo oduogi ko osomo wachno. Ber ok akwedo jatich Nyasaye, ber kabisa. Nikech wayale piny ma ji osome. Koro in ka ok idhi sikul, tiduogo yalo ne joma osomo. Ito koro iduogo yalo nang'o? Donge ineno kotek malich? Koro mae mamiyo to chutho chutho mano nyaka watim. To chutho kabisa ng'at Nyasaye, wach Nyasaye eto yombo somo osiepna. Kanyo to nyaka wayiere ayieya. E somo to yombo. E kidhi adhiya na somo, osiepa in ne kobaro kodi. To kidhiye ni bas gini asomo to somo wamedo gi Roho Maler. Ibiro neno kitobwa. Eh, somo imedo gi Theology school ni ok idhiye. Ok ateme. Adiera ber nyathi Nyasaye. Ji ong'eya to donge awuotho sani ji winja. Ji ong'eya sani awuo nyaka ne joma ong'eya maber. Koro kabiro awuondi ka ni kia atim ang'o, atim ang'o to joma dak go ka to ong'e malong'o ni skul ne ok adhi. Nowuogi ni jela. Nobwoga ni jela. Koro donge joma gin kod ya jayalo ni wuondo ng'ani malit malit. Ya da da ng'ani nge kaka jayalo wuon. Dochunga chunga malo a kanyo. Kamano ng'at Nyasaye. Erokamano. Erokamano. Okay, ya jaduong' wago mos nwawinjo ni jaodi mokwongo notho higni machon sana. Wago mos sana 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 sana. Ma Nyasaye nochako gwedhi gi jaodi machielo ma koro sani ukonyoru godo e yor mar dak. To wanyalo mana penjo ni to jaodi ka ne pok onindo, ne uweyi gi nyithindo adi kama mane unyuolo kode mano kwongo cha? Hai marach. Jatich Nyasaye kanyo to kendo nodwa hinya mang'eny nikech akendo higa 73, higa 76. Koro kasekendo higa 76 to adak gi jaodani nyaka higa 2006. Mano higni 30 malong'o. 76 nyaka 2006. Mano higni 30. Onge nyathi moro amora jatich Nyasaye. Koro piero abiriyo gauchiel, ah, higa 2006 hawi marach otho e accident. Kaeto oweya pap, kasego dala ka, oweya aweya pap kamano. Onge nyathi, an adong' adong'a kenda. Koro kachako manyien osiepna, 2006. Koro ma Nyasaye chako para, to miya nyako ma an go kawuono. E miluongo ni Nyako Yugi. E, en ema koro wan kode. Kamano jatich Nyasaye. Oh. E. Erokamano mang'eny. Okay, to jaduong'. Waneno ka gima imako wende sana. Mag mag akia ni inyalo luongo gi ni mag piny, akia ni aluong gi nang'o. Moko kaka abiro gi diel achiel, akwayo gi ng'uono e. Te clips moro awinjo ki mana wuocho ni abiro gi diel achiel, akwayo gi ng'uono e. Okay, ng'ato nyalo penjo ni to kata jogo maneno kata ka penji. Bende nitie ndalo moko kata manisegoche band moro gi jathum moro kata maybe niseyawo bandi ni moro nikech wende gi mako sana. Erokamano. En mana ni jatich Nyasaye, gima nafwenyo, nafwenyo ni jothum gi be kik wachagi achaya. E kik wacha achaya ni kia jothum, joma ohero kia jochode, mano e kaka wahero luongogi. Jochode, joma okethore, joma kia chamo ji, joma nade. Kweli kabisa nyalo bedo mago. To an sama bedo piny mos, kachiko, ahero chiko ita redio. To kawinjo kachiko ita takone to ng'ani, ng'ani owacho ang'o? Kata obedo ni ng'ama rach kamano. Ing'e niya, nitie wes moro wacho e buk mar Isaya ni saga nyalo bedo marach. Saga. Saga tiende ni gima oting'o gimoro. Saga nyalo bedo marach to olemo ma iye to kendo ber kendo mit kabisa. Mano timore. Koro saga ma en jathum onyalo bedo ng'ama rach kamano, lakini wach mogolo to nyalo konyo ng'ato, ng'at Nyasaye. Nyalo konyo ng'ato. Koro ajachiko ita kuom jothumbegi. Akon to ma to wacho ang'o, to ma to wacho ang'o. For example, nyako moro nitie iluongo ni Aluoch Pamba. To Aluoch Pamba ne awinjo kowero niya, ni Nairobi nyiri beyo makwar kaka nyanya ma wito ji e boma fagilia iparie odi. Mano Emily Nyaimbo. Mano Emily Nyaimbo. Yes. Koro iwinjo, Emily Nyaimbo wer kamano. To Emily ma wer kamani, ing'e nopuonjo. Okoni jogi wito ji e boma. To adieri nya neno gini higa 2006. Udwara mane wach tek mane ji oringe Kenjwa ka. Koro, moro mane Higa 2007. 2007. 2007. Mane ji gore ma- Wach malich osiepna, joma ne mon owito e boma, mane nyaka mon mane gikendo noringo wegi okone ba in koro aweyi an adok dala. Nikech onge kata konyruok, kata ot ok nyal chul. Nikech pesa oyudo to mon, pesa oyudo to mon. Kata ndalo corona ka. Kata ndalo corona nyoro ka. Osiepa ji nowinjo matek, matek wuod wuora. Higa 2007 gi nyoro corona. Omenda donge ji oduogo ka gi badgi. Ng'ato osetiyo atiya higni gi higni. To kata mabati moro ma 10 by 10 ng'ato onge go. Koro nyako ni puonjo. Ineno, Aluoch Nyaimbo. Koro opuonjo kowacho ni Nairobi nyiri beyo. Giwito ji e boma. Kisumu nyiri beyo. Nyiri machamo nyamami ler pile. Faglia, parie odi. Fagilia to par chien. Par chien. Ng'ani puonji ma koro ing'e ni arach jowa. Ni ng'ani wer kama en ong'e ni ng'ani wer koro omiel. En oting'o kong'o to omiel owuon ni ng'ano gone thum. Kare ng'ani puonje. Kabisa kabisa. Koro ajakawo gigo aduogo ka, aduogo e injili ka tapuonjogo ji ng'at Nyasaye. Lakini thum to ok agoyo wuod ma. Koro akawo gige gigo tarwako injili. To kendo para niya, kamanyo wesni e muma ka, tayudo ka gima owero cha ni e muma. Yes. Ni e muma ka. Ni e muma ka. Mano inyalo kelonwa wes. For example, koro wakawa ne mano. Akoro ng'ine e buk moni ka na Ayubu. Gin ma Aluoch Nyaimbo wero no. Ayubu ni ka Ayubu 22, Ayubu 36. Wesne 22. Koro winje gima Ayubu wacho. Ayubu 36. Yes, ko, akale ka. Ayubu, kama dwaro to, kama dwaro to, Ayubu 24. Wesne 20. Ayubu 24 wes 20. Koro wes 20 wacho niya, ni onge ng'ama pare kata mana min mare. Iwinjo? Kudi ni chame kendo orumo chuth. Iwinjo? Ni onge ng'ama pare kata min mare. Kudni chamo min. Min orumo chuth. Donge iwinjo gini? To ema luwo, ema nyako cha miluongo ni mi Emily be koni pare meru. To ne buk be koni ya, yawa onge ng'ama paro min. Donge ineno ka nyako ni osomo wes? Osomo wes. Osomo wes mowero gono. Mano adieri. Oyalo. Oyalo. Iwinjo? To kiwinjo ng'ato ni ka ni jamnasi. Jamnasi iluongo ni Ongoro Wuod Akumu. To Ongoro to ne e bende osomo ma. Ineno ma? Ma Saburi. Ma Saburi 104. Saburi 104 en kisome ka e wes 19. To wacho niya, ne Ongoro wacho niya, ni o Mimi nalo jambo nanisumbua akili, ulimwengu umepasuka mahale. Mungu alipanga usiku saa ya kulala, mbona walimwengu mumebadili mipango? Usiku sasa imegeuka mchana, na mchana sasa ni kama usiku jamani. Ni nasanga koro ing'e niya kibiro e wes 20 mar Saburi 104 wes ni 20 nyathi Nyasaye to ng'ani wacho niya owacho ni niloso otieno kendo ka piny lil to le duto manie bungu wuok oko sibuoche ruto ka gidhi dwaro chiemo gimanyo chiemo ma Nyasaye omiyogi to ka piny lil to gidok kendo ginindo e gondegi dhano to wuok kendo tiyo nyaka odhiambo. Donge iwinjo gino? Koro Nyasaye nopango ni otieno mar le to odiechieng' to mar dhano. Koro ng'ani wero wesni. An kakawe to apuonjogo ji ere makosana. Ok aneno makosa. Onge makosa jaduong'. Gin e Muma. Gin e Muma. Eh, gik ma ji wero gi te ni e Muma. Koro nyathi Nyasaye, mae ma chuna ni mondo koro akaw wach weche jogi to aduoggo kata puonjogo ng'ato. Koro kojawinjo to winj kendo osekonyo ji mang'eny malich. Ma ng'ato kono wuololo jayalo. Iyudo iyudo na gini. Iyuda. An gini ami amiele. To kara miel to akia gi kani kar gini nie muma. Jali konya. Osekonyo ji mathoth kabisa. Koro Jomoko be loke niya, ato ma ok e jayalo ma jathum. Ma jayalo ma jathum. En obiro gone ji thum. Iwinjo. Koro owinjore ni koro winjo ji ng'eno opogore jaduong'. Eh winjo ji opogore opogore. Skunde ma be ji osome bo opogore. Bo opogore opogore. Koro jomoko kawe niya, jayalo to mana ng'ama miyo ji nyiero, en jathum, en ogone ji thum, gima oyalo onge. Koro jomoko kawe kamano. To jomoko to duogo magona sime ka koni wuod wuora, ikonya Nyasaye omed gwedhi. Nalal. Nalal. An kane jamnasi wer kama, to awuone mago wero wendene. Kare jayalo awuoro kaka imanyo muma miyudo kama jamnasi nosomo. Gadieri ng'at Nyasaye e ondike. Oh, aneno ka. Eh, koro thothgi ni e muma ka. Kiwinjo ka ng'ane wer, Omondi long lilo nyo tho ka. Omondi nyo wer niya, awuoro malich ndi Omondi kong'o kasara. Wuoro malich ndi Omondi kong'o ketho tija. Awuoro malich ni Omondi kong'o ni thira. To kong'o thiro ji adieri. Kong'o thiro ng'ato. Kiduogo e ngeche 20, ng'at Nyasaye winjna gini. Ngeche 20 wes achiel. Ngeche 20 wes achiel wacho niya, ni kong'o miyo ng'ato bedo jakoko. E, e, entie ka. Ngeche 20. Kisomo wes achiel ka, wacho niya, kong'o miyo ng'ato bedo jakoko ma onge gi rieko. Emomiyo mer en mana fuwo. Iwinjo gino? Koro kong'o, kong'o to thiro ji adieri. Nikech kong'o weye weya duk wuora. E kong'o adieri. Ibe kata inene wuoyi matin. Ijaneno in. Ma in ka Nyasaye okonyi, wang'i ler kama, gone Nyasaye erokamano. Kong'o rano ji mang'eny. Kong'o golo ji e tije. Kong'o miyo mon owe ji. Kong'o miyo ng'ato obedo ng'ama raura to ng'ama nosomo man gi digri. To digri nikech ing'e ni kong'o to kia digri ni. E kong'o ok ong'e ni ja digri. En oketi milai long to ja digri. E kong'o oketi aketa ma e mbele mere kama. Mi ichung' achunga ka ilayo to mbele mere ni ka. Mi mako ndingi mi kwer ne. Gimona wuon nene kudwa ni agole oko. Mano ng'ama riek. Mano ng'ama riek kodhi sikul. Koro komondi wero niya, dawuoro kong'o kasara. To adier en kasara adieri. Koro winjna gima Omondi wacho ni. Hosea 4 wes 11 wacho niya, ni kong'o osemayo joga rieko. Donge iwinjo? Kong'o ma ji rieko. Koro kiwinjo komondi wer kamano, Omondi puonjo. Nyathi Nyasaye an mae emomiyo atiyo gi gigi. Emomiyo akawo wes to akawo wende joka to arwako e wes to ayudo ka gigo nie wes. Ok aluor mar koro yale. Koro awacho ni gawacha ka jachir. Koro in kihero loke, loke aloka kaka ineno. Tato ai maber nasome. Mano en ng'at Nyasaye. Mano en. Okay, jaduong' mana ka penje matin ni to Yes. Puonjruok kata fwenyruok mane mane yudo kokalo kuom riwo weche wende ma jogi wacho ni mag piny to ikelo gi mag muma to donjo ma injili chop kare. En fwenyruok mane mane iyudo kokalo kuom gigi? Erokamano. Ing'e ni Yesu kane puonjo to Yesu ne timo gik mang'eny malich. Yesu niluongo ni japuonj, Yesu jayalo, Yesu daktari, Yesu janabi. Koro ong'eny kabisa. Ojanabi oneno gik mabiro kendo onyiso ji ni ndalo biro, onyiso ji kamano kendo oneno gigo. To Yesu jacha en daktari. Okono ka ne chungi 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 asethiedhi. Koro Yesu ne ng'eny malich. Koro Yesu ne ok otim tich achiel. Mondo mi ji ne bire, nyaka otim ma, nyaka otim miujiza, nyaka otim ang'o, bas koro ka ji koni ya ma wuod Nyasaye adieri. Koro nyathi Nyasaye, an bende ka Nyasaye nofwenyorena mondo mi achak yalo wachne, to neno ni ber mondo akaw gik ma ji neno gi wang'gi ni richogi, mondo arwak ne ji e wachni. E injili ka osiepna winjore kabisa kendo katime to aonge gi luoro. Ayie mondo ng'ato wacha wacha gima ohero wacho. To an to mano e kaka adhi kode ng'at Nyasaye. Eh, nikech hawi maber ni aseneno kokonyo ji. Koro katime to aonge luoro jaduong'. Koro kata ng'ato wachi nikech joyalo wa moko be mawinjo ka wacho gino. Ni ah macha to jathum, macha to ae. Macha to jathum, to wala wala gi ji. En miyo ji nyiero no kende to. E miyo ji nyiero. To nyiero nyathi Nyasaye, nyiero akoni no ndike Saburi. E ondike Saburi 120. Ondike ni gikanyono dhowa nopong' gi nyiero kabisa. Koro nyiero ok rach. Jo-Israel nonyiero ka giwuok ka gitony, ka gitony. To bende nyiero en mor. Tiende ni keto ng'ato mondo obed mamor, mondo omed winjo gima iwachone ni motegno kabisa. Koro jo, koro ne ji opogore kamoro amora ji nitie. Jaduong' ng'ato ng'at ji nyaka pogre. Ng'ato koni ya ng'ano wacho wach madiere. Awinje matut. To ng'ato bende wuok ni, eh to mano ng'ama omiyo wanyiero. Be wanyiero ndi. Bas koro mano e kaka ji kawe. Eh dhano nyaka chal kamano. Kinde duto ka ji wuotho nyaka ji pogre ariyo. Koro mano to ok chanda. An to ayalo ayala injili kaseyude ayalo ayala bed ni nyiero nyiero emiyago mano to koro mana wachni. Ang' roho nopogni gigo. Ka roho opogoni ni iti dong' gi nyiero to be ka roho opogoni ni awinjo gima ng'ano owacho walokra. Bas koro en kamano ng'at Nyasaye. Mano e kaka en jaduong'. Okay, mana kapenji penjo machielo ni to gigi mondo miyo kaka koro sani e, nitie liel midhiye. Yeah. To mondo mi idhi e liel kacha cha mondo mi wach gigi. Nyalo bedo ni eh, nitie kama ikwongo indiko gie mimaki gi koso gin agina gik ma roho maler ema tayi ki, kitimo. Wach, wach Nyasaye ka kata ndike inyalo ndiko ma gigo yamo dhigo te malal nono. E kae to be koro gik mane ndiko ka okalo nono. Iyalo ka eto kidwa time maber ng'at Nyasaye wuo gi Nyasaye. Nikech injili, injili itimo gi roho. To roho en mar Nyasaye ok mar ng'ato. E roho onge ng'ama ne onge ok ni mar roho pa. A a roho ionge gi mari. Roho en mar Nyasaye. Koro rop Nyasaye kisewuoyo gi Nyasaye, koni jatich eh, Nyasaye wuora, adwa timo ma gi ma, miya roho mari, Nyasaye keloni roho no. Koro itime atima ma onge gik ma onge gima chielo kendo. Ni kiandiko ka andiko ka onge ok indik inyal. E wach Nyasaye ka ok indik inyal. Kendo kindiko tinyalo po kibagni mang'eny. E kamano ng'at Nyasaye. To en ang'o manomiyo yamwa to puonjo ji kokalo through family, families? Nikech eh, wang'iyo ka nitie gik mang'eny sana ma kata joyalo nyalo timo. But waneno ka mostly gik mipuonjo gin mana kotenore gi family koni sana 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 sana. Koro inyalo manyiso ni to ere man ang'o monego ikaw mana part no emipuonjo sana. Erokamano ng'at Nyasaye. Ng'e ni wach Nyasaye ka, Nyasaye nochako wach gi ot. E ot, ot, ot. Ot gima lich kabisa. Kech ot ok en marwa, ot en mar Nyasaye. Kwasomo chakruok 2:18, wayudo ni Ruoth Nyasaye mane obedo gi plan mondo mi ot obedie. Koro en gir Nyasaye. Koro mano e chakruok mar dhano. Ing'e ni dhano chakore me ot wuod wuora. E dala miere ma ji wuokie. Jomoko penjo Yesu ni Yesu, nyiswa kama dakie. Koro ng'ato nyaka bed gi kar dakne. Koro sama wawuoye ni jatich Nyasaye, gimomiyo weche na dhi gi ot kabisa, udo kethore wuod ma. Jachien nodonjo e utewa nikech ing'e ni jachien tiyo gi gimoro, ujoma odhi e sikul uwanjo ni divide and rule. Tiende ni ka jachien dwa ketho ot, to obiro to pogou. Kodwa ketho dala moro, obiro pogo dhako gi chwore mane ojochako dala. Dala ochak gi ji ariyo. Nyathi to koro biro achien, nyathi to en wendo. To chutho wachako gi ji ariyo. Wachako gi dichuo to gi dhako. Koro mage mwachako go. Koro kwasechako, koro ka Nyasaye oyie ni miyowa welo ma gin nyithindo, bas mano to koro ing'e ni dwach Nyasaye. Koro nyathi Nyasaye, ot ema ji chakore, ot e misingi, ot be piny. Koro udige ema jachien olokore odok e kawuono ni mondo atiek dhano, achako gi ot. Koro kawuok oko. Koro otno ema an bende Nyasaye okoni bas koro kama jachien kedogo mar otni, ka ema idonjna. Koro nyathi Nyasaye ma omiyo wechena duto obed injili dok mana korka udi. Kendo udi mang'eny mosekonyore. Nyaka jo Amerka nyaka kure gigona sime mang'eny.